Imorenya kora mga juange no mara enirio makare entai prayoko daboro dueno maro chiko ganario prario kod abich kabende piny Kenya chomo hiero no maduong ganario prayoko dabiro nyakora mga juang ikruo kimed ket makare giduol matao yiere pachoka IBC kakoro gichako singo kendo chako chendo no mara ndiko jogo mabiro gombulo chakre wukti chwa milere chendo ni maratilo dia makawuono kabino lumo ncheganya chiko motenre koda masira marapaya mano timore he apaya ma ya Nairobi kadhi Kisumu nyakora mga juang wa miler bendo dia makawuono kata kama network no mara ratila wadhingio weche gomotendre koda yero markanya kuchungod bura ma ugunja eratil kabende welo dibedo engineer Odhiambo Rodi Enjalaru kom kar chungod bura no mar ugunja manoko mar odbura odi larege don bura no mar Wiper tie Chris Budo abende laro kom no gi don bura no mar Kanu bende tie Freddy Kochiel madi laro kom no mar kar chungod bura ma ugunja gi duol no mar UDM kata duol bura mar UDM nyakora mga juang ntwak mabene tagi George Bati manabangwe chmanyen kaka pile oroko pachi lai marote machuok nari adeka uchiel nono bende wanti live Facebook Ramogi TV ke imima SKCL gi Ramogi TV ke nyambui mar YouTube magi thondweche alishikwa na kausigizi kidogo nini wakati alipokuwa anaendesha gari yake akasonga upande ule mwingine akakuta lori nayo inateremka ikitoka upande wa Maraba zikakutana kichwa kwa kichwa ya parko dangweno to masira mara paya moti more Gilgil mana banka ji moka uchiel nyoto masira mara ambulance ya paya chiel onogo IBC kroketo chenro ne ikrok ne chako ndiko ganda kaka jogombolo kao chako radio chieng makiny. After tumetoa hizi miili simu ikapigwa hapa Justice Center tukaambiwa ukitoa miili watasema ni woli huwa igachiel bange penjo podo kwa kononro maneitimo banka no kwa ringreji e Kartaka Makware e county ma Nairobi. Machigni nyakora mga juang wantie gija loko Belinda Phillips nyinga Lydia. Okay, wachao kod mano makuyo kama jia parko dangwen othoe masira marapaya maoti moreki kopei Gilgil ya paya Naivasha kadhi Nakuru. Masira no ma oyudo matatu ko trailer oyo jiadek gi hinyro. Okaja fo marwa Cynthia Onyangolero jia pagadek otho kanyo ka chielo tho ka itimone thieth e hospital. Masema chielo bende nyoju ko nyamburko mar ko jotuo kata ambulance ma koro kelo tho mar ji auchiel. Masira ma otimore kar sa auchiel mar odiochieng' kendo nywando nyamburko ariyo mano mar matatu matingo jowuoth 14 kod trailer oweyo ji 13 owito ngimagi kanyo e kar dak ma Kikopey Gilgil e apaya maduong' ma Nakuru kochomo boma ma Nairobi. Ng'ato achiel bende chunye oduogo chot bang'e ka itimone thieth e osiptal. Kaluwore kod kamanda mar obila ma Nakuru Emmanuel Opuru oyango ni ji 14 go duto ne nitiere nyamburko achiel marik nyotuomore rigiri kod trailer e kinde ma ote mokalo nyamburko mane ni mbele ne. Ni kama alishikwa na kausigizi kidogo nini wakati alipokuwa anaendesha gari yake akasonga upande ule mwingine akakuta lori nayo inateremka ikitoka upande wa Maraba zikakutana kichwa kwa kichwa. Matatu was overtaking and then it rammed into a trailer head on, causing 13 fatalities on the spot and 3 others seriously injured. Masirano bende oweyo ji mamoko ariyo kakedo ne ngimagi e kind ji adek mane oringo hospital mano ma oriwo derep trailer kod nyathi achiel. Hata kale katoto kamoja tumeweka kwa gari pale ndio nimeumia hapo kwa mkono nimefuja na mkono hiyo kioo ya nyuma ya hiyo matatu. Nikaona watu wameanguka nikachikwa na roho nyingine lakini ndio hivyo. The seriously injured have also been rushed to Gilgil Hospital. Obila oyango ni nonro sechakti marketo eler gino ma okelo masirano makoch ka kambi ma otelo ne losa apaya Kenha bende okwa mondo ya apaya no ma jowuoth wacho ni dinya hinya. Investigations have been launched. We are yet to establish actually exactly what caused the accident, and that one will be determined
after conclusion of the investigations. And we also wanted to call upon Kenya to come up with a temporary measure to see how to address this matter because this road around this area is so narrow. Report lero ni jima wito ngimagi e masirano gin jo familia achiel Marik Nyoko Desa nyamburko no kowuok Ruiru Thika kochomo Nakuru e chenro mar familia. E masira machielo manyo otimore e otieno ma piny Rugo Jumapil e apaya achiel onogo, ji auchiel owito ngimagi bang' nyamburko makowo jotuo e osiptal mabende ong'ere kaka ambulance mar osiptal mar St Mary's Elementaita bayo yo kendo nego ji duto mane nitiere iye. Kaluwore kod lipot, nyamburko no nyo ting'o miyo moro mayande oyudo masira mar apaya e boma ma Gilgil kendo nyo kawe ka iringo kode ka itere kar thieth ma Nakuru. Masira no okaw oko ngima dereva mar nyamburko no, nas manyerito miyo no, wede miyo no ariyo, miyo no wuon kaachiel kod jaode. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Tao yere pachoka IBC koro ikore ne chaka yanga chenro mandiko jogombulu manyien ko chakre kiny chieng' wuok tich. IBC geto ndiko jogombulu manyien makwan gi oktine milion 6.3 kathoth gi geto ahinya to rawere chenro madhi nyime kuonde chung'ute bura duto mathurkae. Emilome Matenda IBC ogolo motelo ne chenro no mar ndiko jogombulu machakore wuok tich. Duol no chiwo kenge ma owinjore luw gi jogo madwaro bedo jogombulu. Chenro no madhi timore tunge Kenya duto dhi ndiko jogombulu manyien, timo lokruok e nonro mar jogombulu kaluwore gi kwayo margi, loko ne jalut ombulu kare mar goyo ombulu kod kolo i nonro mag jalut ombulu ka bende ni kare. IBC bende oyango kenge kata chik ma biro tawo chenro mar ndikruok kama oting'o ne jal ma odhi ndikore en ja Kenya ma jahigni 18 kadhi nyime nyaka obed kod opande mar Kenya kata passport ma pachuka, nyaka obed jal ma pok ne ondikore kaka jagombulu kendo kik bed ni e thuolo mar higni 5 mosekalo ne oseyude gi ketho mar rocho chike mag yiero, bende nyaka obed jal ma wiye tamam. Jakom IBC Erastus Ethekon nyocha oseyango ni duol no geto ndiko jogombulu manyien ma kwan giromo milion 6.3 mondo mi donj e register ma sani ni kod ji madirom jogombulu milion 22.1. We are targeting about 6.3 million new voters, 70% of whom will be young people. Ndikruok mawang' ni IBC geto yora were ma hikgi osechopo 18 kadhi nyime mondo mi owuog kar rombgi mar donje register mar jogombulu. IBC oketo budget mar siling bilion 8 ne chenro mar ndikruogno. Kaka yor ikruok ne yiero, IBC bende geto tiyo gi madirom siling bilion 2.5 mar puonjo jopiny, bilion 7 mar nyiewo masinde manyien mag KIMS kit e kind budget mamoko. Ndikruok mar jogombulu manyien machakore wuok tich, IBC dhi tiyo gi apisegi manie kuonde chung' ute bura duto kama jopiny dhi chopoe mandikruok wuok tich nyaka tich 5 juma ka juma. Jodito e duond bura mar ODM owuok tung' mosuo ko jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kagichae kum bedo kod weche moko ma ok nya demokrasia kod dongruok mar siasa. Jotelo Kalusi County Manarok kinde limbe margi motelo na nyasi maduong' mar hingo higni 20 nyaka ne chako ODM giwacho ni dongo demokrasia nyaka chiw thuolo ne ogen ni mondo mi odonje duond bura morwako dhodi duto kotene kod jakom ODM Gladys Wanga kod Godfrey Osotsi gi dok ne riwruok mantie e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga e bwo sirikal mar broad-based. Anatembea kila pale kutekeleza chama ya kabila yake ama chama ya region yake. Hiyo hakuna pale naenda. Vyama ni lazima iwe vyama vya kitaifa. Vyama ambaye iko Masai ndani, Wajaluo wako ndani, Wakikuyu iko ndani, watu wa Coast Pwani iko ndani, Wasomali iko ndani, watu wa Mount Kenya iko ndani. Hizo ndio vyama ambaye vitasaidia nchi yetu. Sasa katika hii serikali na nawaambia hivi ukweli, airport ya Narok itamalizwa katika muda wa miezi 9. Watu waweze kufly mpaka Mombasa, kutoka Mombasa wanakuja hapa wanaingia katika Masai Mara. Tumeshikana katika progress. Ndio sasa tunaleta maendeleo hapa Narok. Kama hakuna nchi, hakuna uongozi. Siwezi kuwa gavana kama nchi haipo. Huwezi kuwa president kama nchi haipo.
Hatuwezi kuwa na gavana tutu kama nchi imeharibika. Ndio baba alisema wacha tushikane, tutunze nchi yetu kwanza. Chama ambacho kimepigania hiyo mambo yote ni chama cha ODM. Kwa hivyo nikisimama hapa siku ya Jumapili, Bishop nataka kutuombea kama chama cha ODM. Tuendelee kupigania Wakenya vile tumepigania na kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tele kweth maketo sirikal tesre kotelne kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kod mano mar Wiper Kalonzo Musyoka ose jatend piny Kenya William Ruto ewi chung' mare twak manyo golo e piny mar Amerika. Gikoni Ruto ne ochiwo twak maonge kod ndhadhu kendo maonge sir lwedo e kinde romo mar joito mag pinje e bwo riwruok mag piny mangima. Kalonzo Gachagua kod Wamalwa koro jiwo jo Kenya mondo oikre kelo lokruok mar telo e yiero mabiro. Hayo mambo sisi tunataka tuachane nayo, vijana wetu warudi nyumbani. Na hawezi sema ati watu wa hate tunawapenda sana, wasitekwe nyara, na huku vijana wetu bado wanateka nyara. Haiwezekani. Anaambia kule Sudan tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule. Hatutaki mauaji. Na huku nyumbani tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda, and we are investigating this matter positively, quickly, huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan. As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Please, our children, don't let us down. You have made us proud so far by your courage and determination to correct the ills that bedevil our country. But you must go a step forward, a step further by registering as voters. Chakre dwe mar achiel higani nyaka sani maromo ji 20,105 osegamo kute magayaki ka kwan maduong' gin joma mine ka iluwo kod joma chuo. E gwenge ma Kaluo, kaunti ya Migori ni nyime e kind counties ma kwan mar ji ma ogame ayaki ni malo. Ka jafwambo marwa Judith Omondi leronwa, pod nitie nyithindo ma inyuolo kod tuo mar ayaki e pacho ka kwan ma hawa 5,000. Lony thieth mar ayaki medore kaka kinde medo sudo, kendo nyaka sani jopiny nyalo yudo yadh sindan mageng'o landruok mar ayaki kod shillings 5,180 higa ka higa. Ma biro bang' winjruok bedo e kind riwruok mar Gates Foundation kod kambi mar Hitiro Lab ma yudore e piny India. E winjruokni gibiro loso yath kowuok kuom nyinyo mar yath mar Lenacapavir ma koro nyinge biro bedo generic Lenacapavir, yath sindan ma ibiro chuo diriyo higa ka higa kendo biro pogore kod andila mag geng'o tuoni ma osebed ka itiyogo e pacho ka. Sindan ni nonro yango ni kata ka omi mana 4% mar jopiny ma ayaki ng'enyie obiro konyo duoko piny landruok mar ayaki kod 20%. E higani kende mar 2025, kalore kod ripot mar NSDCC e piny Kenya, maromo ji 20,105 oseyudo tuo mar ayaki. E kwan ni joma mine gin 13,236 ka joma chuo to gin 6,869. Nyithindo mane piny mar higni 14 ma osegamo kutego gin 4,349. Kaluo, yare Januari nyaka sani, kaunti ma Migori otelo kod kwan mamalo mar ji ma oyudo ayaki ka iluwe kod Kisumu, Homa Bay, kaito Siaya man kod ji 873 ma oseyudo ayaki yare higani chakre. Liet pod nitie ahinya to e kwan mar nyithindo man kod ayaki ma gin nyithindo mane piny mar higni 14 ma samoro inyuolo kod tuoni. Kaluo, higani kende Migori oseyudo nyithindo 288 man kod tuoni, Homa Bay 268, Kisumu 225, ka Siaya to nyithindo ma oyudo ayaki higani gin 169. Gen Z, ma gin rowere manie kind higni 15 nyaka 24 e Kenya mangima ma oseyudo ayaki higani kende gin 6,362. Kaluo, Migori gin 679, Kisumu gin 549, Homa Bay 469, ka Siaya to gin 340. Gi kaka sani lwasi mar sir ne tuoche mag ayaki ni e piny mangima,
kamoro Kenya nyalo yudo pek e chiwo sir ne jotuo mag ayaki poni ok oyud yo mar geng'o landruok mar kutegi. Nyaka sani maromo ji milion 1.3 odak kod tuoni e pacho kama ngima. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakika ina par kod adek nyakorom Gajwang' bang' sa achiel na midhiambo chenro en ratil. Erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV. Aneno ka mwalimu Faith Mzomo kantiere Malindi wacho kanyo ni masiche mag ndara pod medo mana dhi nyime. En gima lit ahinya to nderepe odhi adhia mos wacho kanyo ni kawia ufike. Aneno kanyo ote mano mara Vitalis Ochieng' Wuod Game Karariu wacho ni ka minister ma traffic to olingalenga to weche makama timore okang' mose ka obe okone wacho kanyo ni pokne weche matimore pacho kama ahinya ne familiago. Wach ndikruok mar kura to wacho ni ok onyal wuoyo IEBC odhi adhia mbele mogik. Weche mag siasa ma Kenya kae to wacho ni pod tek ahinya. Kevin Arucho ntiere Kibra Olympic bende aneno kanyo ote mar Willis Otieno ka entie Seme. Wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro wechegi mag masiche emamedo bwoganda Michael Ondijo to wacho ni Nyasaye mondo malaika ma jaocho kuom anyuola mayudo masira mondo mi gin bende Nyasaye omigi kwe kendo ko chang ne jogo manoyudo hinyruok. Kwa hiyo matin cheno ratil nyakor mag Gajwang' nanyisi ni bang' mae pura boro video kod twak maratil kar kamano aduo kod mago mag tuke kidhi mabor. Kupata huu wimbo wangu uitwao God is Able, kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *337# kwenye simu yako. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Duto teka unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni kano nyakorom Gajwang' chendo endatil wadhi mbele gi weche manyien. Higa achiel kod weche bura osekalo nyaka ne jo Kenya rad kod wach mar lit kendo mano obwogo chuny mar nek mano timore kar dak Makwari kendo mano miyo
ikwanyo manaringre ji kao itie kar pukutaka makware kanyo. Achich manitudo kod nek makamano. Collins Jumaisi menene omaki kendo bang'e to ne olal. Manyaka sani pok ong'ere gima dhi nyime ewi nonro mar lal mare. Penjo pod medo nyuolore ni to ere kaka Jumaisi ne opondo ka ukete sendo bila magigiri mantie alwora mantiere kod arita mamalo kamano. Jafo marwa Nyakidi kelonwa sigana mar Dagnik Makware etielo mokwongo sade kutieno makawuono kasani to wawinji ane moko kuom weche mawuok e sigana no. Kwani nimekuwa mara mbili. Kwa jamaa alikuwa in black suit. Ndio siko na shughuli zao. Lakini alikuwa jamaa amevaa mzuri. Tukipatana tunaweza kuambia ni yule lakini simjui jina. Aniambia Yoshimo, sijaribu kurudi hapa. Nilikuwa mara yako ya mwisho kuingia kwa Yoshimo. Yes, sasa ni after umetoka. Saturday. Ndio maana Sunday siku ingia na nishinda kama nimefunga simu lakini tu niko toka kwa Yoshimo. Nafanya tu kupiga patrol tu hapo. After tumetoa hizi miili, simu ikapigwa hapa Justice Center. Tukaambiwa ukitoa hiyo miili watasema ni woli huwa. Wakasema juveje tunazishika zikienda huko wakiziangalia watasema ni sisi tuliu. Sasa nikauliza tuliua tukakuja kutoa tena. This was a very big blow to the DCI who came out, guns blazing a day or two just after this incident broke out, saying that they have captured the prime suspect. And just before his second appearance in court, he went missing. And we fear that there's a very high possibility that the police felt that his appearance in court would embarrass them even further. En manathagruok mar mondo nyithindo som kendo golo nyathini mondo nyathi odhi som to keto nyathi chako yudo sida moko magalagala nyathi nego te ngado te soe gunia. Koro wan bende wambe wayoga ne sirkal ongi kaka nyalo konyo wan nikech pok kaka no wayudo nyathi wairo no ka omwa iko. Ka sirkal ongi kony moro moro ma support moro moro sirkal otimonwa. Nsigana mwakilo niyo makara nyakwara mkajonko yikanyo sadike wange manakaka ne wasesiko. Kama chela niri ruok mar shufko kao makregi ya Peace MCA ma Bay Town East Ward Derrick Omolo ochako chenro mar chiero yao manodino reigni mathoth kokalo mokalo e gweng' mapala e kar chung'od bura ma Bay Town matieko nok mar pi e alorano. Yao no mong'ere ni Pundo Kobonyo no odinore higni moinga par mokalo kendo osamiyo jopiny alorano bedo kod pek mar yudo pi machiegni kodgi. Ka koro chenro mar chiero kendo yao no madhi muonyo milion 10 keto geno kuom jopiny. Yao no biro bedo ka konyo familia moingo 2,600 gwenge mag Ndori, Pala, Nyau kod Gem Komolo. MCS malorano Eric Omolo gi apisas mawuok Shofko no tele chenro mar chaka yanga kunyo yao no makaotieki to biro konyo nyake chenro mag pur kod pith. Ganda kaka wuono wan gi group no kata organization mar Shofko mochung kodwa e konyo joma Bay Eastward ka mondo mayud pi maler. Ma koro pi Shofko, ma pi joma Bay Eastward, ma pi jo Pala. Koro ma gine magirito kiendegi. Pod chenro mang'eny ma Shofko biro go akwayo mana community man around kae ni wa embrace Shofko, wa embrace change, wa embrace unity mondo dongruok obedie. Project biro konyo ane jogo mapidho lot, jogo mosebedo ka thagore weche mag dhok. Gi jog mosbedo ka thagore weche mag pi. Ne wawinjo matek sawa nikech ne wawuok ka gi dhok kwadhi manyo pi mana Nyamauro. To Nyamauro ni e county Mang'oa ma Migori. Koro ne wan kod pek sana. Shofko wagonu wero kamano medu timo ne jomoko bende mopogore kodwa. Mago mag tuke tim mar Shabana mawuok e kaunti ma Kisii odok pacho gi points 3 Banglo Bandari FC gol achiel kuom nono tuke mag leg maduong' ma pacho kae. Shabana no yudo gol mar gi makende dakika mar 64 kokalo kuom jatugo Brian Mishira. Loch mar Shabana ochwalo gi nyake namba 1 chung mar lig maduong' ma pacho ka hagen kod points 6 bang' tuke 2 points marom kod Posta Rangers ma omako thuolo mar 2 kalore kod pogruok kwan e gonde. E doko mamoko Murang'a Seal bende no loyo APS Bomet gonde 2-0 ya lap ma Awendo. Unamwona kama umepotea, lakini ndivyo alivyo hivyo. Simu zinaita, anayepigiwa pokee.
ukaizuia raha Shabana. I think this is a lesson, a lesson well learned. So itabidi to the next game tuone nini tumefanya makosa and then to work on it na tuweze kuwin kwa sababu kuna game kadhaa za kujiridim. Kianza ligi tulikuwa na maneno ambayo tuliongea. In fact I said na siwezi meza ile maneno nilisema tuko kwa ligi kuchukua kuwin league, tuko kwa ligi kuparticipate. So I think for us we want kunyenyekea sana mbele ya Mwenyezi Mungu na tuendelee kuwa zaidi kuliko vile tumekuwa tukiwaka. So tunaenda kuwa zaidi sana ndio tuweze kupata matokeo mazuri tukienda mbele. Waliwaitia raha, wamekuja na zaidi ya raha. Ikanyo mwatieke kidieny mokwongo maratil aneno ka aluoch Jakiranda manokel aluoch Jakiranda wacho kanyo tio mosa ahinya kuom joma ito ngimagi Nyasaye mondo mi gikendo ochang jogo ma oyudo wechego mag lit. Wacho ni weche gen bendo luwo yor mbui achiel kachiel e Citizen Digital mano nyisi nyakorom ga jwani kati onge pacho nyalo weche gi kokale simbi. Wakaw yo matin na nyisi ni ntiere welo kae ma juj bathe go mbaka twak maratil en ginjini Odhiambo Rodi en jalar kom mar Ugunja gidon bura no waro aipa be nitie Chris Budo en jalar kom no bende gidol no don bura mar Kanu nitie Freddy Kochiel ben jalar kom no mar kar chungod bura ma Ugunja gi otiko mar UDM giduto gidhiketo kar chungod bura ma Ugunja heratil kawuono nyakorom ga jwang'e wechego mag siasa ng'eni yiero madundo biro kanyo miyo gine jopiem odonjo ni to gin chenro mage magintiere godo ne oganda jo Kenya mokwongo sepe studio ka nyakorom ga jwang'e twak makamano miyo kikidhi mabor bedo gi Belinda Phillips rom kendo sadek ke chenro maro imore nyinga Lydia okay oriti masana. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi, ka timni rach to nyingi ema kethore. Kuom thuolo moheyo higni 20 sani, Direct Line osebedo kaka jachiwo okumba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar 9 higani, ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 bilion ne jogo manoyudo lal moro amora to ni kod okumba marwa. Mondo iyud okumba mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata limo ofis marwa mantie machiegni kodi kata watole namba mar 0711 030 000. With Direct Line Assurance, every day is sure. Parni Royal Credit, magi jokanyo mani kod pok mathoth e Direct Line osewuok mareno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiwo okumba mar nyamburko mating'o jowuoth ma otele kinde duto. E gweng' mokwe kama timbe machon ne ogurore matut. Awinji wuora. Dikir pigno. Kadhi e dhoodno kinyiso ni auma. Nyakiwenu dichuo. Dhako moro ne ochiwore ahinya. Kata kamano, sama hera olokore chiwruok, kendo weche ma ji wacho e gweng' medore ameda. Diet kaso gima baga. Ok odwar dhako machielo. To ng'ambe mano gima osedhiera. Ne oyiero ng'ato mane ogeno moloyo. E wang' yieno ne nitiere tim andhoga. Emomiyo naneno ni mondo ibi
ikonya bet koso nitie giseda miseneno kuoma mopogore gi mar jaduong'no. Onge mora mora. Hera ne olokore tho, osiep to nolokore masira. Ne wipi ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko ite tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'atwak mar rameny piny. Kik bai. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuto to koro kinen mata gima en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV bang' bedo kod Lydia Okeyo e weche manyien mag ratilo. Odhiambo mar ratilo chopo kendo e twak marwa tinende tarik 28 dwe mar 9 2025. Yena mondo arwaki ni machiegni ka waketo Ugunja e ratilo. An kod yawuot Ugunja mosewuok oko gisechiwore kendo gichodore ka giwacho ni gidwani mondo gibed e sigana mar jongo ma laro kom mar Ugunja, kendo kaber ka Nyasaye yiero achiel kuomgi nikech ng'at achiel ema nyalo bedo e kom to gikel lokruok
ka gitiyo kod tekrigi gi riekni magi sumruok paro ne oganda jo Ugunja. Magi ok e kwan jok chung' kende manitiere e kar chung'o bura ma Ugunja motelo ne yiero ma tarik 27 dwe mar 11 gani, mak mana ni thuolo ni wabiro loso kendo e thuolo machielo mondo kosepuodhi chung' duto te wabiro bedo kod punji mar twak mar ratil mabiro biro. Ka kamano gie sani an gi wuot Ugunja adek mosechodore kendo donjo e studio marwa ka. Gibiro fulore nying gi gin nikech anyalo wacho nying ma jo Ugunja ok ong'eyo. Koro ng'ato biro fulo nyingi. Machiegni ahinya chako kaluwore kod kaka gipangore, no ka gipangore kuwuok okay. Inyisa ni chak gi ng'ama tin ka ji idho kamano. Fred machiegni. Mokwongo adwa duoko no Ramogi TV. Erokamano ahinya kuom miwa thuolo ni mondo walos kod jo Ugunja. Mokwongo adwa moso jo Ugunja no oimre uru. Kowuok Uhui malo kwadok nyaka Daho Mwalo, wadhi Siror, kodhi nyaka Ukalama. Adwa moso nokwe uru, uru kamano, karibu uri chenro. Right, mano Fredrick Ochiel nyakwara Mogi moloso no machiegni ahinya diere kawe koro aidh kamano ni wacho ni ka koro ng'ama duong' ochopo to nyaka ilungri ne matin. Haya, machiegni. Erokamano. Iluonga ni Chris Budo. An jalar kom mar bunge ma Ugunja. An jatich no mar jopiny. Awuok Legego Mbwege lakini duto wacho ni Ugunja en achiel. Erokamano, karibu ure twak. Erokamano ahinya Chris Budo. Haya koro the senior most kaka giwache koro mondo wami odhoro. Erokamano ahinya kuom thuolo mimiwa ni. Duoko Nyasaye erokamano kuom thuolo momiwa kawuono gi kinde ma Ramogi ochiwo mondo jo Ugunja one ni yaotgi mochung' gin jomage. Gi nyinga iluonga ni Orodi Odhiambo. An jalo ma iluongo ni midhuse gi dholuo. To moloyo mano, apakra nahero Yesu. Nikech an ng'ama war mapako nying Yesu e kinde duto. Tan wuod Ugunja mawuok kamiluongo ni Magoya. To gi thuolo ma kawuono abiro kae kaka ng'ano man go fungu ma Magoya kod ofungu mar Ugunja. Nikech Chris teno siepna Ochiel bende en kijana moseromogo e pap. Koro en mbaka maber ma joma ng'ere kendo joma oherore. Erokamano ahinya. Achako kodi nikech kae ma kama wacho wuoke. Orodi injinia Midusa wacho ni en go fungu mar Ugunja. Midusa ufungu ni imiye ng'ato kosidong' kode. Ufungu ni kidwa ng'e tiende. Sama nichako constituency miluongo ni Ugunja. Jalo manogoro Ugunja constituency map Bob Bwaso bath Ligega kakelo Ugunja mondo wanwang' namba midwaro. Ma en dhano e kinde cha ne dhano 88,000. Mani idwaro jok mane loka koni ne wan ji 85,000. Ne wadwaro an extra ji 5,000. Omiyo gi rieko ma Nyasaye nomiya e kinde cha ne watemo goyo mbaka gi jo Katieno Si botamore. Wago mbaka gi jo Anyiko otamore. Wago mbaka gi jo Siranga bende ne gitamore. Lakini jo Ligega to noyie ni nyathi midwa nyuole ni kik wawite. Omiyo ne giyie bwariwore kodgi kaka jo Ugunja man loka Ndhoya koni. Bwakawo bath Ugenya kama omako Ligega bwariwo gi Uholo, South Ugenya gi Central Ugenya bofomo gima waluongo ni Ugunja constituency. Mane momiyo ofungu mar Ugunja ng'eyo ni siri ma Ugunja ane mango. Ang'eye. Nikech kane wasegore to nwakete ilamo bwach Nyasaye madita Ugunja. Okay. Mar ariyo nwaketo Ugunja mondo obed kama ok walar Ugunja kaluwore gi dhoot. Emomiyo nwamiyo Ugunja nying mar Ugunja. Wamiyo wards nying mar Ugunja ward, Sigomere ward gi Sidindi ward. Mondo kik lweny obedi kind jo Uholo
gi jo Ugenya gi dhoot moro yoyote. Omiyo Ugunja en achiel. Ugunja en ma jo Ugunja. Erokamano ahinya. Kamano. Ano kabudo yie kodi to bende kamane wacho weche moko bende nong'i gi rieko. Ok ang'e ni Christine gi wach mane. Ugunja ochung' nade gie sani nikech gima duong' en ni loko dwaro kata dongruok mar piny, kelo gik manyien. Kaluwore gi kaka tich osetiore mokalo chien, samoro ng'at nitiere kod dwaro mar kelo lokruok ne japiny kata gimogeno ni japiny owinjo bed ni yudo. In ang'o mu ineno ka owinjo bed ni timore Ugunja ka ji dhi mbele ka koro dhi yiero ma tarik 27 dwe mar 11? Kama koro wachope ni aparo ni Midusa osewacho kama Ugunja wuok e gimomiyo Ugunja nobet, kendo wago erokamano. Lakini koro kama wachope ni wadwa ni mondo wang'i kaka wanyalo loso Ugunja mondo jopiny oyud resruok. Higni 13 mokalo nyocha ok wadhi maber. Sani wadwaro ni Ugunja mondo ni namba 1 kaka nyalo yudo chiemo, kaka nyalo golo dhier, kaka wanyalo bet, wanyalo dhi osiptal, kaka nyithindo nyalo dhi e skul, to moloyo mogik kaka ojande nyalo yudo tich gi tiegruok gi yore mag ohala koriwore gi joma mine. Kanye ma koro wadwa ni mondo wang'i, nikech kama wawuoke nyocha wabete sana gima waluongo ni hardware development. Amor kan gi my senior miluongo ni Engineer Orodi, together wasebet ka watemo ka wago mbaka waneno yore manyakelo pesa e mfuko mar ji kod chiemo mesa. To seche ma watimo mano to Ugunja bobet makare. Koro kanye joma wadwa dhiye en ni mondo tok yiero ni kadhi mbele wahakikisha ni jo Ugunja nyalo yudo chiemo, to nyalo golo dhier, to nyalo yudo chieth makare, to nyithindo nyalo dhi e sikul maonge achiedh nade, nikech nyithindo iriembo to ok yud basari kaka dwarore. Basari chiwo e yo mar akwede. Ojende be koro waketho nikech watiyo gojende e yore mag anjao, to walos yore gimiluongo ni sustainable youth actions. We are misusing the youth for violence and we give them drugs. Gima ino kinyal miyo nyathini. Koro mage yore ma wadwa ni mondo wang'i. Erokamano. Aneno ka Dr. Engineer Orodi duong'o wiye kata yie gi wach moro kanyo ni usebedo kuloso mondo orie weche. Nang'o uchung' ka ularoru ka usebedo kuloso? Ko winjo bed ni ng'at achiel ema ing'iyo tiwacho ni mondo ma otimre. Nang'o uchako chalo joma dwa pogore ka upori usebedo kuloso gi dwaro achiel? Nitie kama paro riwore. Omiyo pacha gi pach Chris wasebedo kwago kode mbaka e kinde manyocha wawacho wach mar pidho avocado. Kech Chris en jakom mar riwruok mar jogo mapidho avocado e Siaya. Omiyo en jakoma ka koro chopo ka avocado. To an member mare mar committee. Omiyo sama wago mbaka kowacho ni to dwa loso Ugunja nadi mondo Ugunja obed gi yuto. To achiel kuom gigo manwa yango nene en avocado. Koro kochopo kama koro idwaro kom. Yes. To koro sembe pimo gimoro. Kinjo koluonga ni senior. To oluonga ni senior nikech ong'e kama antie. Tabe ang'e kama ochung'ie. To nitie kaka wadwa ni mondo walos Ugunja. To Ugunja osebedo ka ni lwedo ma ok ber. To e kinde manyoro pod watemo rango kaka wadhi mbele. Nyoro ji duto laro nyako moro ma en Matunda. To ji nyoro paro ni kanye ma telo dhi wuokie. Omiyo wan to nyoro waseng'eyo kama telo dhi wuokie, ni telo kudhi wuokie ang'o? Yolemo. Koro sama nyoro pod wago mbaka, nyoro pok wago mbaka mar ni ng'ano mohingo nyawadgi. Okay. Mano nyoro pok wachope. Lakini wang'ere kaka wantie ka. Ni sembe mane to ng'ano man gi tung' ma jowi manyalo tuong'o piny bu piny yawore piny ti maber. Mano be wang'eyo. Udhi wache mana ka kaka twakwedo dhi nyime. Frederick, inyo kaka Chris Budo loso kaachiel kod Engineer Orodi bende loso. In
ang'o ma ineno Ugunja ka koro ji dhi mbele? Lek mane ma pok ochopo mowinjo bed ni kaw achiel kachiel mondo riemb godo kar chungo bura ma Ugunja ma samoro winjo ka jopiny kudho to pok otimore? An mokwongo onyuola Ugunja kanyo, somo bende asomo Ugunja kanyo. To kana dongo ne antie gi paro ni Ugunja ka nyathi moro amora monyuol kanyo nyalo telo to nyalo timo ohala bende kaka odwaro maonge akwede. To mane gima nyaka sani jo Ugunja onge kodo. Inyalo nwang'o kata kidwa timo gimoro nyaka mi nying. Iketi kod nying, dhano nitie kod paro mopogore. Koro mane madwaro mondo jo Ugunja koriwre karachiel, megewa, daewa, ging'e gane nyithindgi ma ginyuologo bende nyalo bedo gik moko ma gidwaro e ngima. Jok mane gineno ga i TV ka, nyithindgi go bende nyalo chopo bende i TV katimo gik moko makelo pogruok e ngima jo Ugunja kod ngima jo Kenya. Mano momiyo mane mano motivate kabisa mondo achiwra ni jo Ugunja mondo ka Nyasaye oyie mbele ka mondo atel negi mondo akel mabadiliko go. Nikech sani Kenya kaka nitie chon chama ne wamanyo ga role models kamoro, but right now dware ne role models obed at the doorstep. To mano momiyo an achiwra mondo abed role model to the youth, to those people masomi day school, nikech an asomi day school, to those people masomi day school, to those people matimo ohala Ugunja. Ging'e gano gik moko te nyalo timre and they are possible. The Godfather magiwacho gano, Godfather no en gin. Kamano. Ma idwa time yo mane? Ang'o gini midwa tiyo godo? Gin nang'o? Nikech Musa ka koro chopo e dho nam to penje ni in gang'o? Ang'o ma in godo midwa ni mondo ichwad godo nam mondo jo Ugunja kal koponi openji man? Mokwongo asechako timogi. Nachako timo equalization 2019. Equalization nachako nadi? Nachako time sama nyathi okalo class 8 anwang'o ga the top 10 mostly in Ugunja or in rural areas. Nyithindo come from a humble background. Koro gima nachako timo na biro kod program miluongo no academic booster. Mondo a create gimiluongo no equalization to everybody. Koro inwang'o ni nyathini na nyalo miye kata seche moko 15,000, moko na nyalo miye siling 20,000 mondo donji school manoluonge cha. Nikech I missed that opportunity. Anoluonga e school Maranda, lakini ne kadhi kuno. Nakoso that opportunity to go there. Nikech ang'eyo bed na adhi kuno, need a score even better grades. But in all those things, I don't regret. Gik moko te nobedo kare. Kamano. Koro nachako the program mar equalization, of which odhi maber. Koro the panelist mwabedo kodoka. Seche mane watimo arambe ni nyithindo. Inwang'o an atimo arambe ni nyathi manatero i form 1. Bosomo nyaka form 4. Sometimes gin ka gi participate. I don't know. Do gini manitayo gino koro winjo bed ni ng'eyo kane gintie? Ni ka winjo nying gi. Okay. Winjo nying tiende nang'o? Oro ng'ato koso? Okay, winjo nying en no participate kuom tero nyathino timo ni arambe mondo dhi school. Imbi se participate mar gima gitayo? I participate in all the arambes in Ugunja. Budo. Pero kama na hiya. Yes. Ng'ato ka ng'ato nigi lek mare kaka odwa tayo Ugunja. Osiepa Fred ni osiepa. Wan wawuotho nitie gima warango mawaluongo ni sustainable development. Wan ok watim, an awuon kipenjo katim gimiluongo handout delivery model. Amor nikech kan ka gi Injinia Orodi oselima, wawuoyo, wabet warango. To warango gimoro ma kikonyogo itimo ne jopiny ma kiny pod onyadhi timo. Mwawacho notimo no mano to watimo wate to be pok walando. Nitie jok ma seche moko ichopo kae timo ka, lakini wang'iye long term. Gimoro mwang'iyo ni sustainable. Bang'e kiny kionge, kiny kok ichiwo, nikech ok inyal chiwo ne ji te. Mane momineno ka wan, my approach
en gima waluongo ni right-based approach to development, manitie gi elements ang'wen ma participation, empowerment, non-discrimination and sustainability. Ineno ka sustainability emobiro mogik. Mane momineno ka wabet to wacho ni wang'iyo yo ma waketogo pesa e mfuko. To mondo oganda obed maber, motegno, nyaka warang kaka dhano chiemo, matiende ni waketo chiemo e mesa. Koro approach no opogore. Ok wadwa gimiluongo gi kizungu ni knee-jerk reaction. Itime kawuono okinyi. Nikech ibo yudo ni apani Fred ichulo sani go 2019 to date, apani ipuonjo nyithindo apar per year, sani koro gin adi 10 nyaka kiro ging'eni 6. To one approach marwa nikech kobiro tibo yudo nitie nyithindo mwachopo. And permit me mondo awach kare. Anto pok oluonga ga Harambee mare. Koro kang'eyo mano bendo ni adier. Ka go ing'en an go senior na ni ja Kristo. Mineno sama luongo nyinge to ng'e ni wan ga kode wawuotho ga. Koro Fred ka ni go wan joma dongo wan kwarias wach dali. Wadwaro ratiro gi gine. Koro gimwatimo wan warango activities. We engage the community. Aparo ni wasekata agwero kamano no Ramogi. Wawinjore to kwasewinjore to kata kanano wokoti winjo kwacho ni Dr. Rodi mondo wadhi wapuonj ji in ema kaw gini idhi TV. Dr. Rodi biro ka to dhi opuonjo gi avocado berne mago matitimo hama. To kendo wawinjore na ng'ano mong'eyo radio moro cha to iyudo kokawo time mondo dhi opuonj ji. Gi idea en ni continuity bang' kiseweyo support. Mani opogre gi gimiluongo ni handout delivery model. Sani awinjo ni gichake ni majan. Majan ka mi siling 200 sani dhi go nombo. Kiji ng'eni nyaka duok 200 ni. Mane shida ma wan go. Correct leadership mwadwaro ma watiyo ni en mondo japiny ka japiny oyud pesa ne owuon. Okay. Sawa. Kapok amiyo engineer. Erokamano Chris. Yes. Harambee ano aonge kod Harambee. Jopiny mayudo pek ema luongowa i Harambee. Koro mano must be very clear. Okay. Yes, kamano. As to a good manager, ongegan there is always short term and long term, but all of them have the same goal. Koro gimwatimoga is short term to cushion our people against the ravaging poverty that is invading our constituency. Ineno, sani kata kidhi Ugunja, in 10 households, ibro nwang'o nyithindo 8 nitie sani dala because of school fees. Ineno. So such struggles emwatemo nwadwok piny. Okay. Yes. Pudh avocado okrach. Those are long-term sustainable development. Mwantie kodo. Yes. Which ngato nyalo timo when they are motivated. Yes. Kata ko wacho ni watimo development, dodong dhano nyaka chiem. Dong adiera. Okay. Koro don't, with all due respect, Mr. Chris, kiki batisa gik ma jotelo timo Ugunja kaka handout. Handout ang'eyo ni en gimoro midiyo ni dhano matin. Lakini seche mwatero nyathi school bosomo, that is an investment. Kamano. Okay. Jatelo nitie wawuok from the development world. Seche ma wacho nitie development ok awacho ni handout, aparo ni ukiwinja. Ama development expert. Awacho nitie gimiluongo handout delivery model. The prescriptive methodology. Lakini kizungu no ni malo Chris. En niya. Ni seche mabiro maneno ka en gi chandruok to ok abia confirm ni to ichopo nade. An ka nini achalo daktari makoneni to biro wacho ni in gi malaria, muony yath makama. But gima watimo en warango ni
ang'o mokelo shida, tang'o minyatimo, tang'o ma in go, to kanye midwaro konyo to wadhi mbele. Koro wach miwacho ni ikonyo jopinyno, mano to wate watimo. Mano onge shida, to be not against, nikech waduto wakonyo, wachulo fees kama wanyalo. Koro mano onge shida, en ni ako kiwinjo kama wacho. Okay. Engineer, awinjo kiwuoyo wach mar pur ahinya, kendo Chris bende wacho mano. To bende uduto te uyiero ni nitiere kama owinjo bed ni itero godo piny kata jopiny mbele. Okay. Donje gi kanyo nikech wach mara gi kacha no nitiere penjo moro mang' na penji. Nitie Chris ochiwo model, Fred ochiwo model. To mondo ing'e gima jopiny dwaro. Kin min mutoka, tidwa ng'e ni mutoka no tiyo nade, to nyaka ibed manual mar manufacturer. Manual ma ng'ama nothedho mutoka ni manyisi ni mutoka ni onego bed ni tiyogo yo machal nade. Omiyo e kinde mar piny manie bwo polo ka, nitie manual mar dhano. To piny miluongo ni Ugunja, ma en achiel kuom pinje mani piny luo, nitie kaka Nyasaye ochweyo jadhluo kod gima o expect ni jaluo nego bed ni timo. Kiseng'eyo purpose, gimomiyo jaluo nochwe to kete piny maluo, to koro ipenjo ng'ama nochweyo in, to koro watero gi kanyo yo machal nade. Imomiyo acho nan gufungu. Ofungu ni ang'eyo ni Nyasaye nochweyo jaluo mondo otim ang'o e piny ma wantie e bwo polo ka. Nyasaye nochweyo jaluo mondo bed ng'ama nigo mich. Muma wacho ni they are gifted. To mich no ema onego bed ni wakelo ni Nyasaye yore mopogore. Achiel kuom yorego en ni jaluo onego bed ng'ano ma jachiwo. Ma Fred wuoye wach mar Arambe, mano en chiwo. Mano en koth jaluo. Mar ariyo, jaluo onego bed ng'ano matiyo gi rieko mondo los piny. Rieko mar loso piny en rieko mar lwedo. Emomiyo wacho ni joluo gin joma skilled. Kibiro tiwacho ni kinwang'o mekanika ma jaluo, ng'ano miluongo ni ng'ano ma jagedo ma jaluo, giloso ni tich moro mang'ula, tich maber. Mano skills. Jaluo omi mano. Gift machielo en paro matiyo maloso piny. Omiyo chiwo, inyalo mana bedo jachiwo ka in gi yuto. To mondo ibed jayuto, nyaka ibed ng'ano ma lwete ong'eyo tich ama pache tiyo. Omiyo ok abibiro na wacho ni Arambe iluongo ni en short term kaka owacho. Mar ariyo, Arambe en gimitimo at the level mar social entry. Gimitimo mondo okony oganda e yo mayot, mapiyo piyo. Lakini ok obi konyo oganda e yo ma idwaro mondo chopgo dwaro ma Nyasaye noketego. Nikech ang'eyo dwaro ma Nyasaye kuom joluo. Ang'eyo nyaka kuonde ma Nyasaye oketo joluo mondo nwang'o mwandu. Nikech mwandu ema miyi bedo jachiwo. Gin kuond mage? Mokwongo en rieko mang'eyo ni piny tiyo nade. Rieko ming'eyogo kaka piny tiyo, Nyasaye omiwa pi, Nyasaye omiwa lowo, Nyasaye omiwa muya. Kisomo Muma wacho ni jaluo okete piny ma aore opogo. Mano tiende ni piny mwadake nitie aore, mar ariyo nitie lowo. Kitiyo gariyogo, mani itimo gimokwongo monego bed ni miyi yuto mari ma pesa madonjo ofuko gi chiemo michamo ma Kristo wacho. To kichopo e level machielo, to koro idonjo gimiluongo ni manufacturing go processing. Mondo ilok gik misepidho e puodho mondo olokre gik mabeyo, mondo kelni yuto maber, mondo iwuok e tich ma muharo mar puro tichandri, idonji tich level machielo kama golo pesa. Mang'eyo maber ni e Kenya kae, kuom jogo mosechiwo rieko manyiso kaka Kenya onego bed a middle income country, ani achiel kuomgi. Magi matimo mogik, ka idhi donjo Ugunja, matieko chieng' tich ang'wen juma mabiro, watiyo gi jo World Bank sani mondo wane to ji dhi nwang'o tich yo machal nadi tije 3 million. To nyoro ka nyoro an Magoya, na iniso gini sama machako tich, mosewach no rodo chung, takwonga tiekra kodu. Obe nyoro wayawo irrigation scheme mar 2,000 acres. To iniso gini pesa en tara. Mano tiene nang'o?
pesa katin odiochieng' en 10,000 to wang'e kaka idhi lose 10,000 odiochieng' katin mogik 1,000 odiochieng'. Mar rieko masetiyogo East Africa, asetiyo kode the region, asetiyo kode Kenya ka, nitie kuonde manyalo chiwo. Omiyo rieko mar loso gik makelo pesa chakre rieko. To jogo ma pachgi otwe nikech e gweng' kama wadakie dhier otweyo pachwa, nyaka wakel rieko matugo paro, mondo paro ng'e ka loso piny, mondo piny otinwa, pi otinwa, wabed gino mokwongo mwarwako yang'o i processing, mondo processing ogol gik makelo pesa maber, mondo joti processing factories, to watiyo gik miluongo ni service industry. Service industry gin gik moko kaka pesa, ohala mar bank, joluo onge go bank, ng'ama nigi bank mokwongo ma luo en mosenindo Dalmas Otieno, ago mos ni jothurgi kod jokorgi kuom wito wuodwa mariek. Dalmas Otieno jaluo kende mane osebedo go bank e piny maluo. Omiyo nyaka wabed gi service sector mar bank mwasechako, ok wabi wuoye kaka wasechake to nitie. Wan kod service sector mar kelo puonj. Ma udwa timo Ugunja koso itimo oko Maluonja? Kopogore gi kosechake nyalo bedo ni en Kisumu en kama chielo, ma udwa timo yo machalo nade? Kitimo gimiluongo ni banking. Yes. Banking in different levels. The lowest level ma banking en table banking. Second level ma banking u aggregate gimon go udwa kisako. Third level ma banking ema kuri chako uweka kod bank ma kaka mar FI, kaka microfinance, kiyoki microfinance kuri kibiri established bank. Kuri level ma uwegi nitie joma setiyogo makata sani ka ging'eyo pesa ma giloso. Iwinja? Koro nitie mano service sector, lakini mondo ibed gi service sector, Ugunja ni waketo mondo oluong after 3 market centers. Omiyo Ugunja en iluongo ni rural metropolis. Mar evolve around 3 market centers, men Ugunja, Sidindi gi Sigomre. To at the current level, Ugunja deal gik miluongo ni counterfeit goods. Gik mo a Uganda to donjo Ugunja, to kolosi Ugunja. Wabiketo system, mwasega chako keto, madigolo of the products miuso e chirni ma Ugunja kowuok Ugunja. Mane makelo yuto madhano dhi bedo gogo pesa. To wan kod value chains mwasechako matiyo e Ugunja. Chris. Yes. Engineer losa ahinya kotende kod weche mag chwalo dongruok kendo yango gik ma samoro wuok piny. Ma idwa bedo mjumbe. Mjumbe tije nitiere e od bura. Ubiro ng'iyo weche mag chik, ubiro ng'iyo weche mag chung' ne oganda jo Ugunja, to kod weche bende keto nyong'ong kaka sirikal tiyo gi weche mag omenda. In iwuon ing'iyori kama chalo nade? Mane midwa ni mipek kuom gik moko adeki nikech gin chenro ma katiba emoketo. Napenjo man nikech nadwa penjo engineer wach mar weche mag pur. Ahinya nyaka ing'iyo sani pur en gima oketo e lwet county. Masa moro bro dwaro tudruok achiel kachiel gi piny owacho mag counties. Masa moro jo counties be nyalo wacho ni Christian donjore kod ting'wa, samoro dwa bedo governor. Masa moro chak men tien ng'ato kaendi. Ere kaka udwa timo ma king'iyo tich mar jaod bura? Erokamano ahinya. Yes. Ne jowinjowa, joneno, tij mjumbe gin adek. Wacho kizungu namba 1, legislation matene loso chike, representation matene chung'ni kod ji, kod kaki wacho oversight. Mano e tij mjumbe. Koro kar loso legislation ka, adwa chiwo example. Ana jakanu. In jakanu, yes. Aparo kane wadongo, education was for free. Kise chope bunge, onego bedni ichung' iwacho gino ma direct maloso bills manyalo align weche ma wawachogi madok konyo jopiny, particularly jo Ugunja. Adwa gi chiwo example kaka namba 1 en yo mar education. Tija mokwongo kadonjo e bunge is to work with my colleagues mondo wathir chik, olos chik mondo somo bed nono. Nikech sani jopiny chandore, iwinjo ka
osiepa Fredo wacho ni e Ugunja kidonje dala ka dala iyudo ka nyithindo aboro ni e dala ok ni e skul. Moko dhi mane day school to siling 5,000 no en shida. Koro e wiye ka nitie basari moro ni e lwet MCA, moro nitie e lwet mjumbe, moro ni e lwet county, moro ni kidhi yudo ni nitie e lwet women rep, ae moro be ni scholarship. Ndalo mane wadhi e sikul ne nitie, wane wadhi e sikul timi wakalam gi buge. Fountain pen gi inke mane nyiewo. Pesa gi ka wadhi e bunge to wakalo chik, wawinjore to walobi to wakalo chik to wacho pesa gi oketgi kamoro achiel to sirikal ochulgi te dichiel. Kosechulgi dichiel koro nyathi en tije wuok dhi e sikul. Mano en achiel kuom bills. Namba 2, representation. An kanye maparo ni senior Nauru di wuoye. Ka watiyo kod jok mwaluongo ni duty bearers gi stakeholders mondo giket omenda moromo manyalo konyowa bet gi pur. Ing'eni seche misebet gi title ma mjumbe inya duogo ofis moro amora mirang mimany pesa midwaro mondo itigo. Representation does not mean ni kodi dhi bet e bunge ni bet oyo tigi title no mondo ilobi ne jopiny. To wan gi idea. Number 1, kaka wacho watiyo kod gigo nikech kaka Ugunja buduoki chien Ugunja. Ugunja ok inyal kalo kilomita 5 kokiyudo pi aora ma permanent. To en wich kuot ahinya ni tich ariyo kidhi Ugunja kata tich abich to most gik moko mawuok oko, gik miuso Ugunja wuok oko. Koro ka wanyalo timo kamano, awuok e project development wandiko proposal, to kosebiro to wawacho namba 1 watie production. An gi ideas ariyo. Wawacho ni kata wa promote production of dairy cows, dairy animals magolo chak. Dala ka dala golo lita 25. To wadhi to wagedo aggregation center. To watimo packaging. To kwasetimo packaging matiende ni value addition, tidhi use oko. To dala ka dala dhi yudo pesa. Pesa no kodonjo kanyo, jogo pesa no dhi luorore economy, iluongo ni multiplier effect. Mano itiyo gi representation portfolio mari maber. Ng'eni seche ma kambi no bet kanyo, dongo ndiko ji. Then, nitie oversight. Yes. Oversight tiende ni irango ni gik mochiwgo be gitiyo ne jopiny kaka nyalore. Nikech sani mibadhi nitie to ji oluoro wacho. Example, kisomo Ugunja Auditor General's report ma CDF, mibadhi otimo kachiel. Lakini ikuongi ng'iye gi kanyo, kisetime kanyo to kori nyadhi malo. Kineno ka serikal dhi marach tikwero. Sani gima shida ma wan go en ni ji oluor. Ok wadwa neno gino marach. Waneno gino marach to kwawachi. Tich mari en rango ni yore dhi maber. Aparo ni waduto wasomo gazet waneno gik madhi mbele. Right. En gima ber ahinya. Erokamano Fred. Nitiere tije moket ne counties. Tawacho ni tije adek mar jaod bura. Gin mage ma ineno kuwinjo bed ni miyo pek ahinya. Budo uloso kendo wacho weche mag chung'ne oganda kata chiwruok mar chung'ne oganda miluongo ni representation. To wacho ni kae modwa ni mondo ong'e kaka inyalo kel kata mana kembe. Samoro manyalo go ngana kata nyalo gore gi tich ma samoro county bende timo. Ma samoro ginyalo, kaka nawacho motelo ni samoro ginyalo ywak, ng'ur nyalo betie. Ere kaka in iwuon edwa dhi loko Ugunja ka ok imulo kata ok inyono tiend county tichikori tir gi weche mag tich to tije gi okelo lokruok gi dwoko ma jo Ugunja dwaro. Mokwongo mbatiero kamano. Ing'eyo ni japiny. Japiny ng'at achiel obedo represented kod dhano auchiel. Ma en president,
ma en women rep, ma en MP, ma en governor, ma en senator, ineno, to en MCA, dhano auchiel. Koro tijegi nyaka wakonyre. Jogi seche moko dak chop i gigi te. Alafu dhano bende biro kod paro mopogore. Yeah. Momiyo an asetimo my count for the 400 plus days mwasebedo kwatimo kwang'eyo Ugunja yo matut. Asetimo count bang'eyo nyaka villages ma Ugunja. Gina 256. To i gweng' ka gweng' inwang'o ni nitie kod shida mopogore opogore kamano. Nachako gi mi dhano kodhi mondo I just cushion them nikech nadhi chiemro chiro Ugunja anwang'o ni majority mago ne setimo midwa timo sani kopone omiye othuolo kech magi to osetimore chien. Yes, komiya thuolo mokwongo abro ga mi dhano kodhi mano mokwongo to make sure that gibedo kod food, wabedo kod food security. Seche ma county temo kelo mbolea antamiyo gi kodhi certified seeds mano mokwongo to cushion them so that mano minone representation mara to them dhibedo super nikech kila ng'ato dhibedo kod chiemo i ode. Yes. Okay. Kendo mara ariyo gima dhi timo kwang'iyo i development classes wa obedo developed in a very shambolic manner. Inwang'o ni classes igero class after 2 months class diero to lokre buru. Classes gi bende nyaka wang'i kaka iloso. Kidhi school kaka Ukalama primary school in Uholo North Sigomre inwang'o ni school no nyaka nene piny chakre oonge kod staff room. Mano nyaka wager staff room no. Idhi Maingo primary school in Sidindi Ward. School no jopuonje chandre classes bende onge. Jopuonje ndiko gi TSC ok Mjumbe? Yes, indiko gi TSC lakini development of the infrastructure. Gichandore gibedi tiend yien. Koro concentration mar gibedo piny. Okay. Kamano. All right. Kapuka mi thuolo Chris nikech thuolo ng'adore to yes. Tena gi owacho gin gik mabeyo. Yes. Lakini gigi te nyaka tim seche ma ng'ato nwang'o tiegruok. Training nyaka be ahead of them mokwongo. Koro anaketo ga kipaumbele training. Yeah. Kata ka dhano nitie table banking nyaka puonjgi kaka ikano pesa ni, kaka ikungo pesa, hola gi kungo pesa nyaka watim. Koro maenda timo kaka Mjumbe koso kaka mano adhi timo kaka Mjumbe kamano mondo wakon jowa opuonjre kungo. Mano is part of representation. All right. Yes. Sawa. Thuolo ng'adore engineer an kodi mane kama bire ka watieko. Engineer gimoro wach kaende gi Kristo samoro no kiduong' wi en wach mar weche mag basari kata somo manono. Wach mar basari en kata CDF en gimo osekelo ng'ura ahinya. In kidonje bunge idwa ni mondo bedi koso kiko bedi. Mano en direct question. Dwaro mara kod gima nyalo timore are two things. Monda abro duoki in the context ma gima Mjumbe timo. Number one, representation. Yes. Counties kama sani, the most effective programs mag agriculture matiyo county work in national government. Obed NAF CDP, obed FRSP, giloso gi Nairobi. Budget madhi county iloso Nairobi. Omiyo ang'eyo kamidhi wuoye gi jok miwuoyogo e those departments mani ministries. Mondo samitimo budgeting process gik madhi Ugunja wachako gi departments. Pesa no bed no dhi kadhi county, obed no dhi kadho i program, okadho i budget committee mar bunge. My representative role and make sure ni pesa madonjo Ugunja tang'eyo ka uwa 10 billion ariyo higa for development. Obro kadho through county, obro kadho through programs, obed agriculture, obed water. The fundamental thing nango budgeting is done at parliament. Representative role mara and make sure nango submit mo budget tigo kogno. Ewe nyoro
anuria nikech ang'o i budget kanyolo atiyo ni sirikal kaka mdusa maduong mochung' ni irrigation mitimi Kenya mangima mwatimo 550,000 acres mag irrigation tawacho ni samo wapogo miyako gigi to mago monego bed donjo Ugunja to donjo Siaya bed arwako mawuoyo nyaka gi MP ma Bondo banyisi nitie gimo kae dwarane ma Ugunja waketo 2,000 acres madhi wuok chakre Tingare kabiro nyaka Magoya kadha Sango mano representation government assign 500 million omi ang'eyo tiend representation ok en nukora dhi tiyo tiji chiwo gik moko sama sebedo mbunge ka chiwo gik moko aketo structures structures go ema wadi strengthen kora amimna matini representation mara budget mwadi make sure ni development madonjo Ugunja ang'eyo 2 billion in a year minimum then kima setimo before so I know it number 2 kawatieko kochopo ka legislation yes nitie fundamental things ma adhi timo madi unlock pesa mondo bi e gweng number 2 pek ma joma tiyo sani feel mondo rum ai number 3 ka kuri bi wach mar education what they address it from 2 fronts number 1 in the short term bursary what they devolved to polling station jogo duto madwaro bursary jogweng ong'egi every polling station dibedo kod jo miluongo ni committee mar gweng'no moting'o ji 7 jogo emabro yako ni dala ka dala mane ma ng'ato onego bed ni nwang'e bursary to bursary wadhi chiwo jok madhi somo e boarding schools joma somo day school nitie gimiluongo ni best practice wan gi constituencies ma dhano chulo 1,000 a term to nyithindo chamo chiemo they are already there ang'egi wadhi tiyo gi the same Ugunja nyithini kodhi day school ka pesi golo mang'eny en 1,000 to nyithindo chiembi school to onge gimondo bursary ma ng'ama ja day school te 1,000 per term otimore Kenya ka ang'ega kitime wadhi time Ugunja nikech ang'o okodwa gimoro ne dhano ndiko barua tibiro constituency office tae koro ng'ato nyaka negotiate go mondo akomiyango bursary jogwenge madhi yiero to sami chiwe ikele igwe mogik kech mano beneno ka kwaketo full stop yes wacho mogik engineer we legislation yes anyisi about structure yeah we oversight Nyasaye kano chwe piny kamudho ne ntie gima nokelo ne ler leri wadhi kelo leri yo machal nadi wadhi keto structures ma deal gang'o with corruption kise keto structure adwa miya very simple example university sani kidwa dhi nitie formula mitiyo godo nyathi donjo go university nikech ang'o structure wano kwadhi gore gi corruption iyo madhano temo wadhi kelo ler maki kwasekete motiyo to onge thuolo mondo corruption onwang' thuolo e gik mwadhi timo twadhi time both at the local level twadhi temo time at the national level kar chakruok wachne nitie maning'eyo wach nodoko gik duto ma waneno nyaka ma waneno giteno biro kaluwore wach mane kama otigo godo wach ma kawuono yiene yauru mondo wang'ade gi kanyo nikech mitne bende tinne mitne obiro duogo kende thuolo machielo mondo wang'iye ka koro ubedo ka kata kitime kada kitime Ugunja jochung' duto temo biro puodhi kod IBC mondo twak odhi mbele nyakwara Mogi mano alidha mane en mana katenreza kik ubed gi wasiwasi ng'ur moro kik bedie yiena mondo walore gi kanyo mano ne Ratil nyakwara Mogi yiero kamano kuom yiero Ramogi TV abedo ka kod Fredrick Kochiel kaachiel kod Chris Budo to kod engineer Orodi Odhiambo nyinga en George Bati watieko Ratil ma kawuono ka waduogo chieng' machielo to wabiro ng'iyo koro jochung' duto tema Ugunja orichi masani Famili mar mosenindo Nation Wamiri Moi lando lal mar mama Sylvia Akinyi Wamiri mane ong'ere gi nying mar min Sami kata min Winnie en nyar jaduong' Ogoda mar Oriankindu. Onene mogik e dalane tarik 10 dwe mar 6 higani chieng' tich ariyo Kamnwa Village Rota Nyakach Sub-County West Nyakach Constituency Kisumu County Buto Bange Primary School. Ne onene kendo e gweng' mar Stopamba Nyakach dwe mar 7. Olemo e kanisa mar Vos Church Obange mantiere Sangorota Nyakach.
jahigni 61 owacho dholuo, kisungu kata kiswahili. Nonene mogike kotweyo kitamba e wiye. En gi del mang'eny. Wakwayo ng'ata monene ogoche namba simu